Ageno ni rio maber kamora mora ma intiere jahera mar chendo mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Seche ma wacho ngima to wang'yo ngima ni duto te e yore mopogore opogore. Wasebedo kwa kelo lakteche mantiere kod lony mang'eny mokalo. Kendo ageno ni nyaka kwa mwachope ni nitiere lokruok ma iseneno e kit ngima ni. Gitich adek ma kawuono amor mar bedo kod daktari wa studio ka a kaka watime godiechieng' kodiechieng' abomiye thuolo onyiso ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kae to anyisi ni en tuo mane ma kawuono wadwago e mbaka. Daktari machiegni. Erokamano Ruth, koro an iluonga ni laktar Primus Ochieng', anatiyo osiptal maduong' mar Kenyatta to gi University mar Nairobi, ana kano maka Nyamasaria. To analonye thieth mar tuo mar kansa, mithiedho gi stima to gi yath mar chemotherapy to gede manyien matindo biro miluongo ni immunotherapy. Koro tuoche mag kansa waseyudo ni tinde ging'eny mokalo daktari to in kaka jagono molonye thieth mar kansa kitiyo kod yore mopogore opogore kaka chemotherapy, radiotherapy kachiel kod immunotherapy mane manyien matiyo biro. Mano pok inyisowa, ibo pimonwa. Mana mos e wuoth. Erokamano. Daktari ne omako dhoga mokalo ni wantiere kod kidieny machielo mar kansa ma bende pok aparo ni wanyalo bedo godo. Kisungu dendo ni anal cancer. Tende ni en kansa mamako kar oko maduong'. Gima kama entiere koso ntiere kaka gimoro wuondo wani entie to onge. Koro kansa mar iluongo ni anal cancer en kansa ma iyudo kar kama oko wuokeno. Kama oko wuokeno. Koro kuom dhano kichiemo, chiemo donje iyi, ato chiemo swagore miluongo ni digestion, aito gimodong' ma ok otimne digestion ma waste no dhi e iyi, kose dhi e iyi piny kuse matumbo, bang' matumbo no ikete kama iluongo ni rectum mikane kanyo, aito bang'e owuok oko. Rectum chalo kata mana mpira bag moting'o oko. To anus e kar gik mar matumbo mari makoro control oko mondo wuogi kata oko kik wuogi. Momiyo kichiemo sani to kidhi oko sani. Kichiemo sani inyalo mako oko ni michop nyaka Kisumo nekech anus no. Koro anus ne mamako kanyo. Koro kanyo be kansa nyalo mako ga. Koro kanyo kansa ne beto pogore gi kansa mar matumbo kuonde mopogore opogore go. Aneno kikelo na picha maber mokalo manyisowa kaka kar oko ni kako chal kod kaka chiemo regore kod kako wuotho nyaka kama koro odhi ma oko makre ma ochop kama koro owuoke. Koro gika mowuoke ni ema kansa ne emodo weyudi chieng' makawuono. Daktari machiegni. Koro mane kaka kisechiemo to donjo ka bede seche ariyo aito odonje den ka odonje matumbo mos. Matumbo en gima bor kabisa, odhi mna mos. Aito kosechope matumbo modhiye to donje kama iluongo ni rectum en bag. Koro kamene matumbo kae chiemo maber wuok to gima ok idwar miluongo ni waste ema dong'. Koro waste ne madhi e rectum. Kosechope rectum to kolwar piny. Anus ne makoro make. To koro anus no ema be golo pi matin manodong'. Koro mondo oko ni obed motegno kabisa, rectum be golo pi mondo oko otegno. Nikech sami chiemo cha, ti chiemo makaka kuon. To gima mawuok oko cha, to bedo gima otegno. To ika ten pi. Koro process gi mane mama tumbo. Koro mae kumo chakore dhok, to anus ema kama wuoke. Koro anus en mana centimeter 4. Abich 4. Kama en kama tin, to en kama mako. Koro kin gi complication ne anus ka, to ido ni oko kinyaketo mi mak oko. Gina jok mjo ni ng'ato dhi mana okuok kende. Koro kanyo en kar matumbo ma very important nikech en emomiyo inyalo hold oko ni mitim gik moko. Mana kosebedo mang'eny makoro ingi pod inyalo make. Makoro koseingi kabisa koki control midhi. Koki dhi mondo mi iwacho kanyo ma kansa samoro mako. Mae pok wawinjo ga daktari. Kansa ni ng'eny marom nade, ochal nade pacho ka? Ok ng'eny ahinya, bet otin. To chon notin ga kabisa to chakre 1980 ka nomedore nikech HIV. Ato kendo chon wanene kuom jok ma bet igni motegno. To sani wachako nene kendo komedore. Mwaparo ni odhi medore kabisa, obro medore kuom igni 20 to bang' igni 20 obo chako dok piny. Koro inya penjo nang'o momiyo bang' igni 20 odhi dok piny. Odhi dok piny nikech waseyudo ni kansa ni ikele gi achiel HIV. To HIV ji mang'eny koro tindo bedo control. To koki ti gi yath ma HIV to ingi HIV inya yudo kansa ka immunity ne odok piny mana achiel. Mar ariyo
HPV osepuonjwe mang'eny wach HPV nuwinjo ka HPV no wacha kuopuonjore wach cervix koro HPV en virus ma en sexually transmitted ikele mana yo ma HIV biro to onge gimiwinjo ok winjo kin gi sida malach ok iwid gi adhola moro ok ibed gi discharge moro en inya bedo kod kia koro HPV ni inya gole kuom ng'ato modonj kar chokanyo mokel kansa onya kelo kansa no haraka sana koka giriwore HPV gi HIV tibedo kansa ni kabisa HPV sani wang'edo mang'eny kabisa nikech ng'e ni nyithiwa mang'eny to gi ji mang'eny sani dwa ni mondo giriwre e toke kucho yore ma wasebedo kwa wacho ga hera e kit chwech machal daktari kabisa koro mano sani medore to kaka medore e kaka waneno ka kansa ni be koro medore lakini sani timo ne ji gimiluongo ni immunization ma HPV ma nyithindo manyiri bang'e bo chak timo ne joma wuoyo to mondo wane benefit mar HPV vaccination ni obo bedo bang' higni 20 emi wacho ni ji mang'eny obo medore aito ka vaccine koro chako protect ji aito dok pi ting'eni kapo nono ni ok wang'iye maber te diere momedore ni to nyalo kelo chandruok matamre of course obo kelo chandruok nikech ji bo bedo gi kansa ni pod wabo nyagore gi thiedhe aito bang'e koro HPV no tin ma koro ok ong'eny ahinya koro kata kin kode to ok inyal yude yo mayot nikech vaccine cha konyo tieke del koro mano bo miyo oduogo piny daktari kansa mar kar oko maduong' ni kata anal cancer ni okipimnwa ni en aina kidieny achiel kamano koso nitiere kidieny mopogore opogore ma obiro ga godo onya biro kidieny mopogore opogore wan gi kidieny madhi mana 4 mar kansa no nitie ma common kabisa ma bed associated gi HPV gi HIV no nitie moro ni melanoma be nitie moro ni neuroendocrine koro gipogore opogore koro wanyona ni pogruok no en mar dakteche sama ging'iyo microscope ka ging'iye ma en bedo kidienje mopogore kore kidienje ariyo gi mar HPV kod HIV kod machielo ni mane mathoro bedo mang'eny e kwan matin mar jok ma gamo kidienje ni mar kansa HPV ni HPV e mang'eny aitiluwe gi kansa jok manigi kansa to kaka nwagoro kantiere gik moko mabe nitie mwang'e mamedo ma in go tinyalo bedo gi kansa no machiegni inyalo pimo risk factors gigo maka ng'ato nitiere koro HPV ni mang'eny kabisa ka HPV no sebeto gi HIV koro ni yo minya yudo go HIV eminya yudo go kansa ni kende ne kansa mabe chalo gi kansa ma cervix ne cervix be HPV ema kelo gi HIV koro wakawo gini mag kansa ma are sexually transmitted cancers aito kendo jok matinde ni yawuoyi orore mana gi yawuoyi gin be ginya kelo shida hera e kit chwech achiel thuolo ni malo mokalo mar gamo kidieny ni mar kansa ahinya en kuom yawuoyi en kuom yawuoyi to kara ng'e ni sani riwruok mar joma chuo gi mine be samoro nyatimore kor oko mano be another big problem waneno ma joma chuo gi joma mine bende ginyalo ma en ang'o daktari ma to kora dwani wagoye mbaka kopogore kod weche mag laktar kachiel kod weche mag bedo kod gima maber ang'a timore e anyuola ma yudo ni ng'ato nitiere kod dhako to pod nitiere kod wuoyi mosiepne be kamano gi wuoyi mosiepne be ang'a timore nikech onye ka nitie kaka gituomore e wiya kama mano to ingo wawan daktari mathiedho kansa mag iluongo ni psychologist emong'e wachno nikech piny okethore mane kaka piny tinde chal ni ng'ato nitiere gi dhako nitiere kod wuoyi moro kata dichuo moro ma osiepne pod wang'iyo risk factors daktari aneno kikelo weche mag ndawa madho ndawa ndawa to ng'eni jothurwa to ok ng'eny gi thothni ok madh ndawa to ber kimadho ndawa tiwe nikech ndawa nyalo kele ka ng'ato bedo gi wats ing'eyo en gine puch mabedo ga lwetogi inyalo ka nitie jok manigi puch kuonde siendagi koro bedo gi puch be nyalo mi bed ang'o omi bed kansa no ko puch no ok othiedhe ka ng'ato osebedo gi tuo mar kansa cervix kata kansa mar vulva no be mago nyalo miyo thieth mar radiation nyalo miyo yud kansa no to kata mana jok manigi hemorrhoids kuom ndalo mang'eny nyalo yudo kansa mar anus ni kana mana jok mosebedo ka nitie jok moko ma bedo ga gi kidonda kata adhola kar kama chokalo no jogo be nyalo yudo kansa lakini maduong' kabisa to gen adek gi magi ma wane gi sida kabisa ma kapo nono ni in ng'ama dichuo weche mag makori gi joma chuo moko bende
duok chien weche mag kute mag ayaki nyalo chwalo thuolo mar gamo kansa ni weche mag HPV human papilloma virus bende nyalo kelo chandruogni. To kendo gimonego wawach ni kata kitiyo gi condom tin ng'ama dichuo kata in ng'ama mama matiyo gi komacho wuokeno nikech that irritation ma constant be nyalo miyo yud kansa no. Koro okochuno ni nyaka HIV ema bedgo kata mana HPV ema nyalo konyo mago kendo kata mana riwruok e yo mayore no nikech gigo gwaro rectum nikech rectum onego bed ni gigo wuok in forward direction in kelo in a reverse direction nyalo kelo kansa no be. Thothne wawacho ga daktari ni ji mondo mi oti kod raboyunga tiwacho kendo ni koro raboyunga kitiyo godo bende odhi kelo onyalo kelo adhola kod weche makamago ma ang ne minga to thuolo mar gamo kidienje mar kansa. Daktari daher mondo mwang'e ne ranyisi maka ng'ato neno to nyalo chich ni nyalo bedo kod kansa mar kar oko maduong' kata anal cancer. Okay, so koro ji mang'eny kabisa mwaneno ga kabiro kuom wa manigi tuo ni gibedo ga ka gineno remo ka wuok gi kama oko wuok godo no. Kama oko wuok so idhi e cho to kisidhi e cho mitieko cho to kiyweri gi tissue paper tineno remo, lakini kin gi chomo constipation macho bedo motegno bing'eni nyalo mi bed gi remo to mai ni diga choma rep to bedo gi remo di choma rep to bedo opogore gi mar amoeba nikech mar amoeba ten diep ma ok en diep ma en choma kawaida tino ka remo nitie to thoth ji nene mna ka gin gi tissue paper koro ene mong'eny ga kabisa koro rembi nyadhi ma remo bed makoro onge mano anachiel. Ji mang'eny ka niga gi cho ka ginene remo gipani gin ga tuo mane hemorrhoids koro gidhi go hospital daktache miyo gi yath mag hemorrhoids ithiedho gi yedhe miketo kama cho kale no. Mara yudo ni ng'ato bedo gi jok moko biro ni kodhi e cho kata kosea e cho bang'e no owinjo ka kar okone lunge kabisa ile kaka no wuoyi chakoro temo gine ilo kabisa mano be nya bedo ni weche ok ber kanto, lakini tie tuoche moko be nyalo miyo kaka worms gik makamago be nyalo kelo gima kamano ilo no. Jok moko nyalo yudo ni kidhie iwinjo ka in kata kibet piny kama tinjo mana kantie oko mada wuok to kidhie oko to ok onge wuok to niwinjo ka kanyo piny kanyo nitie gimo timango chalo no dak e kanyo winjo mana ka gimoro mako machalo ni gimoro dak mana kanyo ma kata idhie cho to gino krume idhie cho to gino krume mano be nyalo kelo to gi samoro nya bedo mana ni en rem ma ok yot ni muony panadol ni muony tramadol pe rem kar sienda ni kanyo makta beto kinya bedo koro magi gik ma nyalo kele lakini samoro onge ng'ato nene maber onge gima winjo onge remo onge gima ile okwin gimoro koluongo gina symptomatic gin gionge shida moro amora magi ni dhi kamoro machakelo shida moko kido ni kare inga gi kansa koro mago jok mara kwata kuom jok maneno be nya bedo kamano koro ji opogore ka kubiro wamake maka kanyo daktari en page laktar biro ne chel kachiel ko kalira Ramogi TV ngima en mwandu en Dr. Primus Ochieng inyalo tudori kodwa yor Facebook en page laktar penjo tema inyalo bedo godo orno e Facebook page mar page laktar SMS na 2369000 waka uyweyo ka waduogo to kanyo e kamwa chako godo miyo kikisud kata matin. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyo gi mich. Buch Jopin. Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mi ibni godo no mar senator.
Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Sadek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Kaende na shabiki.com. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. SMS en aria deka uchiel no Facebook page en penj laktar inyalo rote kanyo mondo mi penj laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod chenro ma kawuono. Daktari ni watiere kacha kuom ranyisi ma ka ngato winjo to nyalo chich ni pimo nwa kacha ni ngato bende nyalo bedo asymptomatic. Tiende ni ok onyis ranyisi moro amora to seche mopocha to poka kare kansa ni osedhi mose chame dhi kuonde fuonde moko makoro luongo ni stage 4. To tinago ma mitimore ma ngato nyalo bedo asymptomatic. Koro mano kwa ng'eyo nekech tuo mar kansa en tuo ma opogore kuom ji. To kendo kaka ji biro opogore, kaka omako ji opogore. Koro ni jok moko inya bedo ni immunity mari ema en strong kabisa ma make kabisa containe. Otemo no gore gi immunity ni to containe ma koro immunity okete mana kanyo to koro owe mano odhi kuonde kamoro odhi mana olarore to kanyo to kokele shida moko. Iwacho kacha ni nyalo landore mochopo kuonde mopogore opogore. Ere kaka landore mowuog kama ne ntiere ni mowuotha e fuoni mopogore opogore to seche mose landore thothne oloko nyinge molokre bedo nango daktari? Koro nyalo wuok kar kanyo moronje remo. Kumodhiega kabisa mokwongo en kar liver. Ma kansa no nyadhiga kabisa modonj kar liver. Koro kose donje liver no to nyalo kendo wuok e liver kanyo ochako oring modhi kanye odhi e lungs meki. Onya wuok kanyo mabe odhi kanye e chogo. Lakini kansa mar anus ni berne ni okohero landore kabisa. Matin kabisa malandore. Thothne sida bedo ga mana kar kanyo kumochakore no. Kar choo kanyo. Wasebedo kodi kod twage mang'eny mokalo daktari kotenore kod weche mag kansa kachiel kod thieth mar kansa. To onge kansa kata achiel mapok imuloga stages. Ma bende bedo wantiere kod staging? Gin gi stages te. Kata ma kansa ni en gi stage mare. Koro stage konyo wa lakteche mondo kaka wanyalo plan kaka wathiedh jatuo. Koro stage en gi stage 1, 2, 3, 4. Samoro wanyalo wacho ni stage 0, 1, 2, 4. Koro stage ma 0 to mano koko chakore. Mano koro chakore ma en onga shida moro kabisa. Stage mar 1 en ka koro osedongo mochopo kar centimeter 2. Stage mar 2 koro chopo centimeter 4. Koro mano pod en mana kama no chakore ka. Koro kochopo stage 3 to dhie nyorungrung mar kar bamni kar kanyo Aito stage mar 4 mano koro donje liver mari kata dhie lungs mari koro oseke dendi. Koro ma ka stage mare dhi to thothne owuok kuonde go to dhi kuonde machielo go gi remo. Thothne mane machako ga nyiso ranyisi to thoth ji mang'eny ka koro chako bedo gi stage mar 2 kanyo ema chako nyiso ranyisi 2 ka koro dhi 3. Stage 0 makoko chakore no thothne ok winji mora mora. Stage 1 be thothne nyawinjo gima discomfort. Ne jok madhiga ni en gi hemorrhoids imi yath tiwinjo maber tichako dok ot. Tiwinjo yath tiwinjo maber tichako dok. Stage 2 kanyo ka dhi 3 mane kama ji mang'eny yude to kanye masida koro bede mang'eny.
Aneno ka otedo joma ng'eny mokalo Facebook page en penj laktar. Daktari gima chanda kata gima podok donjna maber ni wacho kata ni kapo nono ni en asymptomatic tende ni okonyiso ranyisi mora mora to olandore modhi nyaka e chuny odhi nyalo dhi nyaka e obo nyalo chopo kamora mora to mano osechopo stage mar 4. Ere kaka ng'ato nyalo chich nikech kaka thoth ne kansa mar dhood nyodo iwacho ga ni ji odhi e screening. Kansa mar thuno iwacho ni mondo mi ji odhi mondo mi otim screening mondo mi opimo. Kipo mana kochopo stage mar 4 itimo nang'o tere kako nego beni koro wanyalo dok reverse kaka ipenjo ni to kansa ni embe wanyalo timo ne screening kaka America gitimo ne screening kata ka wanya timo ge screening. Koro screening en itimo ne jok ma pane nyalo do kansa ni. Koro jok ma nigi tuo mar ayaki ma tiyo gi yedhe kaber to ka gidhiga kuonde ma imiyo gi yedhe ka laktecho nego beni timo ne gi screening. To moloyo to jok ma osebedo ka virus gidhiga malo to CD4 mar gi lwar piny nikech yath ok ti maber. Nikech kansa gi biro mana nikech immunity mar ng'ato dok piny. Koro ng'ama tiyo gi yedhe ayaki no ka immunity ne dok piny nikech yath ok ti maber nyalo mi bed gi kansa no nyamaki. Aeto gi jok ma timo timbe ma wawacho go. Maka jok ma nigi at risk of HPV kabisa jok ma nyalo yudo gi tuo mar HPV ni gimbe onego bed ni timo ne gi screening. Ko screening mare yo mitime go en ikawo gima chalo kaka mana cotton bud kata mana paps miacha tikelo tiywego kanyo to kaber to nego ywe mondo tere iye kata kin gi cotton ma ikawo ing'e kaka gima golo go it cha irwake iye kar oko wuok eno matin ti ichalo ng'ama timang'o golo gik ma iyego nyaka irwake iye matin ai tiketo tidhi pim ticheko. Koro inya pim mondo ng'ini to cells ma kanyo go ginya chako cancerous kaka stage 0 kata ginya bedo gi HPV no. Ineno ka cervix itimo ga ni wang'iyo gik moko ariyo wang'iyo ni to cells ka nya bedo ni gidwa bedo gi kansa koso nya bedo gi HPV bende e iye kanyo mucus ma wuok kanyo go. Mano be kaka itimo mar screening no. Koro kansa mang'eny sama gi spread no joma ng'eny nya bedo ni in gi kansa mosea kata mane fuond dendi kamoro modhi kamoro onge gimi winjo ji mang'eny ok winja gik moro to gimi bo chako neno ni ng'ato chako bedo ka en ng'ama ne duong' to neno ka dende chako yware dende chako rumo mos ineno ka ng'ato rembe chako dok mapiny ineno ka ng'ato chako gamo tuoche matindo mage sign manyanyiso ni kansa nyoro dendi. Kansa ai dendi koro del chako ga try mondo odag gi kansa no. Cells go dako ni mondo odag kansa accommodate kansa no accommodate gine dendi mondo you just work as usual. Koro inyalo ni ng'ato kansa pongo kore to ok ofuol ng'ato kansa pongo liver ne to wuotha na maber nikech dendi temo mondo miyo kode nikech mai gimo wae dendi. Kansa en gimo wae dendi. Kansa en mana cells gi mochako kelo shida ma koro olokore gimo nono. Koro en dendi ng'iyo ni okay kaka e family owadu chobedo majaneko ang'o mitimo ne ok dang' idhi riembe ukete dala to gayaga mos tumiya chiemo tudak mana kode mana ka kansa be operate gi del. No tuo ma kansa ni tije tek nikech en mana e kanyo otimo gik moko en mana kaka wadu moro ma kata nyaminu moro ma be dwa bedo janeko to kaka koro ok bi kwede koro keta mos kanyo to ng'e mana kaka unya bet kode mana kaka kansa deal gi the body. Daktari yudo ote moro mowuok kuom Austin kokalo Facebook page penj laktar. Austin wacho kata ni en gi kidonda e but Carlos Rock ne kata e but sianda ne to tamore chango kuom higni 3. Higni 3 ka ina kod adhola ni ma ok changi debede ni ang'o matimore kuom Austin daktari? Koro Austin onego dhi hospital mondo laktar ocheke. Onyalo kawo ring'o matin miluongo ni biopsy mondo opim ong'e tang'o momiyo kidonda ni ok changi. Kidonda nego bed ni chango molo to kaka joma dichuo ok onego bed ni kidonda dak kuom ndalo mang'eny. Joma min samoro nikech complication pad miketo gi pants miji tiyogo matight nyalo kelo kidonda lakini kidonda ok onego bed ni bedo more than wige 2. Eni kidonda ma nie dendi kamoro amora moingo wige 2 ber mondo dhi mondo timang'o ocheke gi daktari nikech tinde kansa ng'eny onego kaw ring'o matin laktar ocheke e microscope nong'e ni to cells ma rach go nitie kata onge. Kaka wacho ni dhi mondo dhi ocheki chon ber mondo kar
rito nyaka koro odhi mo spread kabisa. To kopogore kod kansa ni, ang'o kendo manyalo miyo kama ok owuok godo bedo kod kidonda kata dhola, daktari? Nitiere tuoche mang'eny, ok mana kansa no kende. Nitiere tuoche mang'eny, nitiere iluongo gi ni inya bedo gi kidonda ma kaka nowacho warts, gig warts ka. Gik ma puch nyalo wuok kanyo. Puch bo nyalo kelo sida kanyo. Nitie gima iluongo ni fissure. Samoro ibedo gi constipation. Kisebedo gi constipation, apa ni kelo picha ni tango nogo maber. To thothne magi tango manyalo kelo kar. Koro magi be ikelo gi HPV. To HPV ma kelo ka ok kel kansa. Koro mineno ka inya bedo gi warts to kibed gi kansa. Koro thoth puch ikelo gi HPV moko ma ok kel kansa. To mane HPV ma be nyalo kelo warts ma ok kel kansa. Koro kin gi warts kata puch kar duong'ni kata kar okoni, ok ochuno ni yudo kansa. Inya dhi mondo thiedhi gi ma gichange. Nikech HPV thothne ok ne dhola ema ginya neno. Koro nitie jokin gi constipation mibedo ga gi ich mokorore. Ginyalo bedo gi kau ok onowuok mibed gi kidonda. Samoro inya bedo ni kidonda ok chang haraka nikech ang'o? En kaka ng'eni piny kuchicho en ga kama is very wet. Nikech warwako lewni matait mako nyalo kele. Kontie gik mang'eny manya kele, lakini ber mondo ing'e ni to kaka bari mosetieko higni adek ni mato ber ka ber mondo cheke. Tinde ber nikech lakteche nitie osiptende ng'eny, ber mondo idhi laktar ochek mondo ong'isi ni tang'o matimore kae. NHIF be nokonyo ji maber ni NHIF kini go in gi dokta ma inyalo dhi mondo oneni mok ichulo. NHIF ber ibed go nikech NHIF allocate ng'ata osiptal midhiye ma laktar nya neni ma NHIF ema chuloni. Wamake baka kanyo wakawi yweyo seche moyudo weche manyien eyo machuok mago gin weche mabiro biro ni sachiel mar midhiambo. Ka waduogo to dhi bedo thuolo ni idhi yudo thuolo mar go simu mondo mi penj laktar go kode mbaka wang'e mathoth kotenore kod kansa mar kar oko maduong' anal cancer. Kik isud kata matin. Chon chande kane uso lo jaduong' ne nyalo wuok, oruon lo ne nyalo wuok, to odhi adhi uso lo moko kosot ng'ato. An adhi riwo arus kamoro achiel gi sasa. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion siling 490. Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We wish to once more make a passionate appeal to the people of Kenya
to refrain from continued demonstrations. Jodolo mag din kopere koro kwayo jo Kenya mondo kik donje ng'anyo ma ibago gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. We wish to state categorically and emphatically that Azimio does not support that move by the Ruto administration. Jood bura mag Azimio koro seyo piny owacho kuom kelo paro mar chik mar uso kembe piny owacho maonge kawo pach jopiny kata nono usogo gi jood bura. Ma ot mabiro house speaking mabiro, and I believe the team within 52 weeks. Gedo mar od speaker mar county ma Homa Bay ochakore ka odno biro kawo siling milion 36 mondo tieke. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ma en kidieny ni kendo inyalo penjo daktari penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod kansa ni. Daktari ne wawinjore kacha ni inyalo tim screening, to onego beni dhi timo screening mana kichich ni nyaka beni gimoro rach koso kadichiel, onego beni dhir laktar mondo mi ocheki ng'iyane to koro ber kidhi neno laktar kaluwore gi ngima kaka osebedo ki ngima ni chal, jok mosebedo gi ka in gi HIV, timbe mosebedo kitimo, kosebedo ka sexual orientation mari mi risk kaka mar HPV gi gik makamago, mag gik manyalo miyo mondo idhi mondo timni screening. Lakini screening mar anal cancer ok tim ahinya ka nikech osiptende wakae wan gi sida mar cervix sana. Koro en dakteche matindo sana, specialist maybe oncologist matine mabotimo nigi. To lakini kidhi kaka osiptende matino mag health center kata district hospital gi kata mana referral hospital moro kapani nyatimni that screening e yo mayot. Yes. Wanted kod Bernard Simu. Hello Bernard, penj laktar. Sabe kama machiegni kanga to mwenye kianda na jini kabisa kwa ile kujetia tore mwenye hello wawinji Bernard kanga to mwenye kianda na jini kabisa ile kabisa kwa mwenye kianda na jini mama jini kwa mar kansa no kote daktari koro ka iwinjo ka kar oko ili kabisa giye gima kele ga kabisa mang'eny kabisa en worms. Kute waluongo ni minyo koro ber mondo idhi mokwongo opimcho mondo check nikech inya pimcho mayud ni mane shida koro koyud ka cho onge shida then mane ka koro onego idhi laktari mondo opimi mondo check ni kansa nya bedo maonge. Lakini nikech kansa tinde ng'eny ber mondo ocheki ber mondo idhi mondo daktari ocheki mondo ng'e ni tang'o madhi mbele mamiyo gima kamano timre. Nitie jok moko be nigi allergies ma allergy ge mamiyo kar ma ok owuok no miyo gino iloge kabisa. To mar kansa en gima ili to medore to krum mane koro gima ng'isi ni weche nyalo bedo ni ok bero ka ber mondo dhi ocheki. Wanted kod Tom Simu. Hello Tom, penj laktar. Apenjo ne ya. Dhi nyime? Apenjo ne ka penjo ni kiro ko ni kama ndele ko RAMOGI TV okwawinji maber anyano ane kiyie Tom. Awacho ni ya. Kamide oko. Ineno ka siendo ni hiyo siendo sigani ni gele. Kitu ni remo. Lapo sekileka bebe kisi ko kuni. Iwinjo ka yani sikoro ko ndoka ipigili ni kaka besa ipigili. Ong'adore kaka kiyude daktari. Ong'adore ahinya akwayo ni mondo wakwayo mondo migi kaunwa kato ginyiso ni Tom ne penjo nang'o. Daktari dahir mondo minyisa ni to kansa ni bendo thiedhore. Kansa mar tuo ma anas ni en kansa ma iwacho ni samo thiedho bet ok tek ahinya. Wanyalo wacho ni thiedhe yot. Bet yote. Bet chon kansa ni thiedho ni golo kar oko marino te kar anas no igolo. Kose gol ti ifungo kama cho wuok e piny aiti mi gimnungo ni colostomy mibedo go ngima ni te. Koro oko ne wuok e bathe unge gima colostomy nitie donge wuotho kata ka en bathi kamano koro kanye ma oko wuoke to kansa se gol piny aito notim research momano yudi ni inyalo mi tuo mar chemotherapy to gi radiotherapy
ariyo go combine kumi maber gino kansa no rumo kabisa te. Koro tinde ok timne jiang'o surgery minigol operation migolo kansa no mana kotin kabisa kinyagol dak gi mfuko ma chowuok e yino tek e Kenya nikech mokwongo bag achiel ng'eny en pesa di matin en 160 to nyadi nyaka 500 to odiochieng' achiel inya tiyo kata gi bag 2-3 to bag mabeyo dhi nyaka 600 Daktari wa maka kanyo nitiere kod penjo moro ka. Halo, penj laktar. Halo, machiegni. Halo, wawinji penj laktar. Iriyo nade? Ariyo maber mami machiegni. Adwa penjo daktari niya. Ago timo kowuok e bagon. Inyalo donate na kudhi to chon ne otimo remo to chone no tek. Mano be nyalo bedo ni en kansa no, koso mano nyalo bedo ni opogore kode. En sate koso kadichiel. En seche. Penjo mar ariyo. Penjo niya. Ang'o momiyo inyalo yudo ni ka ng'ato kisedhi to iyudo ka tok dhi e chote iyudo ka kuondego ili kar dhi e choko maduong' no eko. Mano be nyalo kelo gino, nyalo bedo ni nadi nikech seche ma kamano madhi e osiptal to gikona ni onge problem moro amora. Koro mokwongo en ni cho ok onego wuog gi remo to nyalo wuok ka in gi cho mokorore kabisa. To kata ka ich mokoro onego bed ni okorore kabisa eka gologa remo to onego bed ni owuok mana dichiel. To ka ino bed ni ikorori ga kora to remo wuoka onego cheki nikech inya bedo kata gi hemorrhoids kata inya bedo gi kansa, nitie gik mang'eny inya bedo. Koro mano ber mondo laktar ocheke. To cheke ok onego bed no icheke acheka ni ng'iyo kanyo. Gimitimo ga en ni laktar dhi to tiyo gi lwete makete kama cho wuoke no mapim. Ato ntiere gima machalo chuma makoro nya bedo mar glass ming'iyo go yie kucho maging'i maber. To nego bed specialist ema timo mano nikech ordinary doctors gi nya bedo ni ok gin gi lony maber maginya neno gino maging'e ni ma en hemorrhoids ma nya bedo kansa nikech ji mang'eny osebedo gi tuo mar hemorrhoids bang' kendo ni kare ne en gi kansa nikech ni nene gi jok ma ok nigi lony kuom mano. Mar ariyo nowacho kacha ni kar oko kanyo sik ile to osebedo ka time modhi nyaka e osiptal daktari onyise ni chandruok onge kata matin. Nawinjo kimulo kacha ni gik moko kaka minyo kata kut njoha nyalo miyo kanyo ilo. Kopogore kod njoha ang'o momiyo kendo kanyo nyalo ilo? Nitie jok ma nya bedo gi allergy, nitie jok ma nya bedo gi complication mar ring'o mar skin ma kanyo no. To ber mondo check gi maber ma laktari mar joskino cheke, laktari mar surgeon ocheke kabisa, lakteche go tene mo make sure nikech kata ka en kansa no kansa go samoro nyalo ponde iye kure. Daktari ni wantiere thieth kane pok wakawo penjo go kata kamano pod wayawo line inyalo penjo daktari penjo duto te ma intiere godo. Thieth ni wacho kata ni mokwongo ni kuongi golo kar oko maduong' no te kato koro itucho bath iyi makoro oko maduong' wuok godo kato koro nolok thieth mano ni timo choni koro sani en nani itimo ni thieth mar radiation mar stima mabe waseng'iso ga jika to gi yath mikete lwet ji mano tieko kansas go mang'eny kabisa kendo nya tieke morum kabisa mana koduogo ekitimo ni operation. Koro tindo kwadwa nwa ket ji obed gi oko wuok e bath igi nikech en expensive to kendo en very inconvenient kabisa. Kato en tich matek bende en tich matek. Aito samoro ng'eni ka gino ka ati ng'eni onge control. Ok ne ka kucho sa kin gi anas to sami dwa dhi oko cha nyacho ni wa amake mondi. Mati ng'eni nuko ka continuous. Onyalo wuka sasa. To koketo mpira maber tipo mana kolwar kuom lepi. Gika montiere ni bende en kidieny mar kansa minyalo geng' daktari. To kapo nono ni nyalo geng'e wang'iya ni kidieny ma inyalo geng'e godo kod yore ma oganda wanyalo geng'e godo nikech geng'o ber. Mano to wacha dier geng'o ber yore minya geng'e en yo migeng'o go HIV mokwongo. To mar ariyo en yo mi wawe jok ma madho ndawa owe kata duoke piny mos mondo owe. Aito mar adek nyithiwa matindo to gi jowa matindo olokore ni gin kaka Yesu no Nyasaye nowacho ni mondo ji onyuol e yor ni wan waloko yo moro
jogo bende onego we timbe makamago to koro yo man inyalo prevent go HIV go ta mage ma apply te to gi screening ka osebedo ki I lead life ma funny go koro nego ber mondo idhi ang'o idhi screening mondo cheki screening ma en wach ma anenore ni pod wabro medo bedo godo kuom to kendo gima kik wa forget ni nyithiwa manyiri matindo masani on go opportunity mondo timnegi vaccination ma HPV odhi mondo timnegi to lakini HPV vaccination ok dhi konyowa sani obo konyowa 30-40 years mabiro wantiere kod ondiko e simu. Halo, penji laktar. Halo. Machiegni. Halo, Neko Bera. Machiegni. Awachoka apenjo kama. Dhi nyime. Ng'ato ono pi mang'eny oko mar oko matinende. To mano bende nyalo kelo ni kansa. Alafu mwaka leo kendo mar ariyo ka ng'ato okwech kayo saidi ma pache lal mano nyalo nyiso ni mano kansa. Okay, koro wachako gi mar ariyo. Koro ng'ama kech kayo ma pache lal mano penj ma tek kabisa lakini nitie kansa makelo ga sida kamano mano kansa mar kamiluongo ni pancreas. Inya bedo kech kai ma sukari lwar minindi milwar piny ma pachi lal inya medi sukari mi tini chiemo ga chiema mano be nitie kansa mag pancreas manyalo kelo complication kamano mabe gondwa e tek ga kabisa to nyalo bedo koro ng'ama kamano onego be ni kelo hospitende madongo kaka Kenyatta, Moi referral odwaro hospitende ma nitie specialist mang'eny e Kenya ide yudo mondo pimi mo yud sidane tek lakini ka in gi tuo mar sukari ma pok oyudi nyalo bedo ni chiemo mang'eny ma sukari samo nya rume dendi mibed koro tuo mar diabetes be nyalo kelo sukari rume dendi mapachi lal. Wantiere kod Simon e simu. Okay. Halo Simon, penji laktar. Simon, penji laktar. Halo. Machiegni. Halo. Wawinji Simon, penji laktar. Penji laktar ni kes maro pogore matin di maro gino madhi mbele. Nitie nyathi moro mane nyuol kod problem mar wich. Wiye kuot to ite machwe pi. Nyathini sani izelmo 15 years kanyo. Koro gino kabisa to koro ite chwe tutu mang'eny to koro okonyal koro. Koro ma nyalo bedo nitie kansa manyalo biro dongo ni nyathi from higni 2 nyaka daktari. Okawinje maber. Otenore kod weche mag wich kachiel kod it ma golo pi to kuot. Openjo ka nitiere kidieny mar kansa inano. Apani akwayo director wa kata producer wa ka openjo no mondo mi kaw namba ne ibiduoke to kwasiti mondo wanya winjo exactly details mag sida ma en go yes. Daktari wantiere thieth seche makoro wantiere thieth ni wacho ni nyalo thiedhe iwacho ni en achiel kuom kansa ma thiedho ok tek ahinya. Matendo ji mang'eny chango komi thieth mar radiation gi chemotherapy no ji mang'eny kansa no lalga kabisa. Mochang molal. Mibed maber midhi cho e yo mayot maremo wuogi magino. Thoth ji matin kabisa ma kansa ni wuoga kanyo ma odhi e funde moko mag del. To kendo jok mo othiedhe ga thothgi chango. Koro kwa kaw kuom ji 100 kuom stage 2 stage 3 almost kin kuom ji 10 ji 8 nyabedo no chango bang' dweche 5 gionge shida. Nya 5 gionge shida magi se chango kabisa. To ka pono ni othiedhe mochango daktari bende onyalo duogo onyalo rika. Rekar bonya duogo. Koro miyo kansa kosethiedhi kansa nya duogo. Koro en mana follow up. Dokta mana sama osethiedhi no samoro korum te onya rumo ga mos. Koro onego be ni ibedo followed up dweche 8 ma laktari ng'iyo ga kanyo mondo chang kabisa. Ma en wuoth gi laktar. Seche ma ng'ato yudo thieth en ang'o monego be ni otimo seche miboduoko wa kanyo kokalo Facebook page aneno Jabura Osemol owacho kata ni
en engineer Samson Nyapara mar Mbita Kasgunga. Owacho kacha ni chenro mar penj laktar puonje kendo kawuono winjo ni karintiere ga kidieny mar kansa ni. Kata kokalo Facebook page penj laktar Morris Okoth owuok Mombasa. Shida ma dokta wacho no osechande dweche 2 sani, osetiyo kod yedhe mang'eny. Otim nang'o koso onyalo biro iri kiye. Owacho kacha ni shida no koro kang'eyo ni en ranyisi ka kata en kidieny mar kansa koso ang'o ma diwachne Morris Okoth. Ayude kokalo Facebook page nyamiya namba na mondo watudre mondo kiko wuoth mabor kabisa ka en gima nyak tati Mombasa nyawuok lakteche ma Mombasa be nyalo cheke mokwongo nikech ok ber mondo ng'ato wuok Mombasa kucho nyabiro ni gima nya chek kucho ka gisecheko moyudo ni karen tuo no ko confirm koke mondo bi irwaka nikech ngeni samoro ji wuotho kabisa dwaro kony to nitie gik minya kony gi be kuonde machiegni. Kokalo Facebook page bende penj laktar ayudo Anayo Queen. Anayo penjo kacha ni penj na laktar ni ya bende en gima yot ne ng'ama nigi HIV yudo kansa. Kaka kansa mar anus ni inya yudo kabisa, kansa mar cervix inya yudo kabisa, kansa kaka joma chuo mar kansa mar penis be jok ma HIV to gi kansa mar lymphoma mago kansa ma ng'eny ga kuom jo HIV to gi mar gine tielo miluongo ni kaposis mabedo ga e ringo mag tielo go manyakta bedo e ringo mag badi gi mano be waneno ka ng'eny kuom jo kansa. Lakini jo HIV ka ng'ato thiedhe HIV maber ma virus ne maber momuonyo yath maber yudo ni mondo yud kansa no bedo bet matek. Koro gima duong' kin gi tuo ma HIV ni tigi yath. Tigi yath, tilu yath kaka daktari wacho. Daktari cheki tipimo ni rembi dhi maber koso rembi ok dhi maber, ka yath ok ti maber tiketo yath machielo. Daktari wacho mogik minyalo wewa godo odiochieng' ma kawuono. Kansa ng'eny to kendo kansa medore to kansa ni tuo mabo bedo go omiyo kineno gimoro ma ok ne ka en gima pile onego dhi mondo laktar oneni. Lakini timbe mwatimogi ema kelo kansa. Kansa okamalo kuso, kansa okaka moro, timbe wa mamiyo kansa gi kaka mag anus ni en mana timbe ji ema ji timo marach gi, timbe ma ji timo ma abnormal gi ema miyo kansa gi medore kuom ji. Ero kama nanya daktari pono ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Onyayuda Kenyatta Doctors Plaza to kata inya miyo gi email mara primasochieng@gmail.com. Kenyatta ka ng'ato biro Doctors Plaza number 46 kor plaza kor private doctors kochicha number 46. Ero kamano daktari amorga mar bedo kodi ipuonjo oganda wa kendo dichieng' machielo ka Nyasaye oyie kwaluongi tiduogwa go mbaka. Abo biro. Ero kamano. Ero kamano. Penj laktar kokalo RAMOGI TV ngima en mwandu. Daktari wacho ni kidieny mar kansa ni tindo bedo mang'eny mokalo. Weche mag hera e kind ji giwegi joma chuo gi joma chuo ma daktari wacho ni en gino manyalo lando kidieny mar kansa mokalo. To ponono ni iyudo kute mag ayaki to muony yath kaka daktari onyisi bro duoko thuolo ni chien tiende ni ratekni mag del bro bedo maber. Nyaka kendo odiochieng' machielo ero kamano kuom bedo kodwa. Oriti masani iluonga ni Ruth Otieno. Luar to be hand bro maka nyakori kanyo to donje dalawa ka teri pia hera temo ne gimia angu biero kinyal hera kata matin to ngat madwaro no mondo bel minwa to kenda hera gi chunyate
Nyinge en ini bari warus koda kosa ki bari warus. To kai ni tamri ni warus koda ana bo woki od ni